kaunti ma Homa Bay. Jonyuol e skul sekondar ma Got Kabok Mixed mayudore koche sub-county mar Rangwe nochungo somo odiochieng' ma kawuono ka giseo jatend skulno ne nyayo duoko marach. Jonyuol go nodonjo e skul okinyi ka gidwaro mondo japuonj maduong' owuogi e telo. Bende gidwaro duol mandiko jopuonj TSC ornegi japuonj machielo madhi tayo skulno. Gimero ni japuonjno pok otayo skul maber e duoko mar penj kod e weche mamoko. Kundi noseko podho to jakom mane nitie sudo mokelo sikul ni nyithindo nitie skul ka. Chandruok machielo manitie wanwang'o ni sikul ka principal achiel ni en ema serve kaka principal, en deputy, en messenger ma skul, en e basa. Koro gimano en storekeeper. Principal ni ok ochiegni gi community, ok oketo jonyuol machiegni ma jonyuol nyabedo kode machiegni ma gipor kodgi wach achiel. Mar ariyo en performance mar skul ni. Skul ni kanolore kata ka idwa lore ne wan gi nyithindo madhi 14. Ma koro wan kaka jonyuol ne wachako yiero board motegno. Ma board ni ne wuotho ot ka ot mondo wafech nyithindo manitiere kuonde mopogore opogore mondo skul ni obed motegno. Japuonj nego nwa sikul. Ka japuonj nodonjo sikul kano yudo ka nyithindo ni sikul ni 200 gi wiye. Koro bet ne ka ma higa manotime pencha ne mar 3. Oko mi nyithindo kata miluongo oko luongi kata ni nyithindo donji. To nyithindo nodhi modong' nyithindo 13. Nyithindo 13 go notimo penj manodhi ma sikul odong' nono.